sadir kodi Migodi konyando yesema ninduke lemba Biro doke nyaka nyajanja yesadir kodi Yadolo londa weyo kodi Yasaye ine ono inma biro luvi Natego ine ono ibedelere nyima Yasaye ine ono inma biro yeri Siepe yo wondi jiyo siepe biro wonda No ibedo siepe na inokani wonda Nyola bejo ringi jia nyola biro ringa Yesi veda nyola na inokani lokri Telo bejo ringi loinjo telo biro lokore Yesi veda telo inokani lokri Donge chingo nongo ne waro me downstairs Samaro ne uoyo ne wadiro joreda Chingo nongo ne wariwo wanjoi Samaro ne uoyo na chiko itaye Secho nongo ne waro mo wanjoi Samaro ne uoyo na chiko itaye No kelo wachito Nairobi istuwa THOO BIRO monjowa No kelo achito Nairobi istuwa Ni walos tweyo piyo THOO BIRO monjowa No kada kamano Yesu no kwa winjo duondi Nyocha sayo kaka dhano ya hero iwenwa Kada kamano Yesu no kwa winjo duondi Biro sayo kaka dhano ya ekori makto Donge THOO BIRO koth ringi di baraka Kothi di baraka rolu ikuno Donge THOO BIRO koth THOO BIRO negi Kothi di baraka nyasajwa dwari kuno Donge THOO BIRO koth THOO BIRO negi Kothi di baraka rolu ikuno Donge di baraka ro biro uoyo Namiringo muwekede THOO BIRO kwangeto Kothi di baraka ro biro duari Namiringo toka yo tono biro kwangeto Tono biro negi Sanchi jante lo viringi tere yueno Mwichi mati meru bor na kawadongo Sanchi jante lo viringi tere yueno Mwichi mati meru na kawadongo Mwichi mama rura emijo marura Mwichi mama dare mijo Jordan Mwichi mama rura to emijo marura Mwichi mama dare mi
Nairobi hospital. Yuechari utieko kansa manero wuoyo. Okothi chiemo gi ume ahero Akoth tho. Nanene gi wang'ani mana pok apenjora. Kothi weyo koso tho yawa Yeso waneno ang'o. Nanene gi wang'a mana pok apenjora. Kothi weyo koso tho yawa Roho waneno ang'o. Kare yuecha nomiyo Akoth wuoyo. Rohiro monadi ahero aluori. Weche ni kibiro nomiyo Akoth wuoyo. Weche ni marura ahero aluori. Weche ni daima manomiyo Akoth wuoyo. Weche ni madhare Jordan mwalo. Donge yuecha nomiyo Akoth wuoyo. Rohiro monadi chieng' apim kaka chal. Yuecha nomiyo Akoth wuoyo. Yesiro monadi chieng' apim kaka chal. Donge yuecha manomiyo Akoth wuoyo. Weche ni baraka Embakasi village. Donge yuecha nomiyo Akoth wuoyo. Kothi medo muya Nairobi hospital. Donge yuecha manomiyo Akoth wuoyo. Kothi chiemo gi ume Nairobi hospital.